Okiny makawuono nyaka rom gajuanga antiere ka gi MCA mano ma East Yimbo ma bende en jakoma mano mar od bura ma Siaya mochung'ne weche mag chike nyinge Francis Otiato. Atugre kod achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu. Otiato kinyalo mana winja amusi ni misawa kaunti ma Kisumu ochio nade. To pachi nang'o kaluwore kod report ma bende odiochieng' manyoro nuchiwo. Bende paro ni report ma kamano notim e yo makare. Erokamano Sharon. Adwoko erokamano ne Ramogi TV kuom miya thuolo mar mondo wabi watwag kod oganda wa ma paluo kae e wi wach ma Siaya. Mar ariyo adwa wacho ne Kisumu kwe koth matin but gik moko beyo waonge kod weche mang'eny en mana tich koro. Otiato mana kwachako kutendre kod report ma bende nochiwo odiochieng' manyoro kod od bura e kaunti ma Siaya. Ng'eni in achiel kuom jalno ma bende nitiere kamiti ma kamano kaka jakom mar od bura ma Siaya mochung'ne weche mag chike. Awinjo nena pachi kaluwore kod report ma bende nochiwo odiochieng' manyoro. Report mana neno ka pages mag bende lach, pages 50. Adwa wacho ne podago erokamano ne committee manyo wan go general oversight manyo tiyo okinyi gotieno mondo mi wa deliver report ne ung'eyo ni chien kae nyo wasebedo kod a lot of josebedo ka tiere speculation mang'eny kone gi kone wi report. Tadwa kendo lero ne chakrok mar wach mar report ni ne owuok kaluwore kod weche mane deputy governor wacho oko iliete kuonde manodhiye emomiyo an awuon kaka jakom mar Legal and Justice Committee natero motion mondo mi waluong deputy governor mondo bi assembly mondo walosane kode onyiswa kama wach nitie nikech wang'eyo ne generally management mar serikal nitiere channels yore ma ji tudrego kata ka ji loso. So ka ochopo kama Jalup governor marwa ni kod problem e loso ochopo kama onyalo na loso e liel kata onyalo ndiko e social media, then ne waneno ka nitiere problem. Omiyo ne wa invite mondo bi omi wadwoko matin a problem madipoko bedogo or allegations mano make kowacho weche mang'eny kabisa. Koro sama ne waluonge ne odego bed ni obiro tarika ne odego bed no oronwa documents moko aparo no motion wa adopt moro tarik 23 dwe mar adek. Then no odego bed no obiro tarik 12 dwe mar ang'wen to before mondo bi no odego bed no kelonwa documents mage ma support issues manowacho nikech tie issues mang'eny kaka nen mara office governor masani biro bedo marach mohingo office manotiyo chien kapono kong'e malong'o. Nowacho weche mag governor oweya serikal kamano kodichgo mara pesa igolo kogolo alego usonga kitero kuonde moko. Basari bende oneno ka kichiw maber. Koro ne en kod issues about issues aboro mane waluonga to iwi issues aboro miwacho nogo bi ler nwae to ang'o mantiere iye. And then jaluo wacho seche moko ne kapo ne nyang'o wacho ni rawo tuo, then might be nitiere adier moro. So mane momiyo ne waluonge mondo bi. So sama waluongo duol mondo bi gimo wacho nwa nikech ne odego no miyowa documentations by tarik 5 undiko nwa tarik 4 kopenjo to en okone mandate ma assembly diluongego mondo bi wach moro amora. If anything gima no wacho ne gin mbaka ma personal e liel kata kano ndike social media mago wa personal views. Koro according to no kone interest gima dandike le assembly to bende dokelo report